watudre gi jogochwa manie branches niwach ginto ging'eyo joma nie counties gi motelo ni SHA mondo ripodno yudre kaka dwarre. County ok en kama duong' ma kowachna kaka county ma Siaya kowachna ni nitiere wach moro e Chugem nitiere wach moro e Cho Rarieda ok en tich matek mondo wawuothi ka wadhi neno gima timre kanyo. Koro mago gin gik ma ok onego wane mudho walaye ot. Let us speak out as teachers. Kamano. Ichopo to geng'ni wach gigo mondo wawinjgi. Ego report mano yes, kamano. Yes, report sano. Yes. Kamano. Nitiere kamada ni mondo mwarang kar kae. Jopuonj mamoko loso kendo motelo ni chenro ma kamano keto picha ni oko no dhi bedo kodi kae katibu. To penjo maduong' mantiere kar kae. Jopuonj penjo ni ponono ne ondhogi gidonjo e wach mar SHA ka gigi noko pangi e yo makare mano dar ka jiwuok e Minet ma gidonj kama chielo kae. Mokwongo kanyo wacho ni winjruok ni kano kete kogno mano higa mokalo dwe mar 12. Winjruok ma kama kane jidonje une jok mochung' e lo jopuonj dwaro consultation machal nade mondo mi kik wach ti ng'ato betray gi kata telo mano mar NAT olinge wach gi mano mosebedo kathawo gi weche mag thieth. Cleophas wach no ne pek kane wadhi State House e dwe mar 9 ne wapogre ne nitie 10 point agenda ma ne wapogre NAT to gi KUPPET. An nomiya e wuoyo wach thieth ma jopuonj kane wasewinjo mbumbu matin ne jopuonj idwa gole Minet kitere SHA. Naiko points na malong'o kana ng'iyo ni SHA ni en gir oganda duto. Minet nokawa jomatin. To kane aloso giga gima dwa timo presentation, jopuonj mane kacha ne 10,000. To sama ne pok atimo presentation, mama pani jopuonj duto manodhi State House tang'iye koda. Ne jatelo maduong' noseyudo wach mar Minet gi chandruok mane nitie. Ok en miriambo. Jopuonj ne gi chandruok e Minet. Mar adier. Kendo Minet be ne ywak ni gowi ni malo. Makoro thieth malong'o ne koro onge. Jatelo nokawo thuolo ne mopimo weche mag thieth. Mopenjo oganda ma jopuonj 10,000. Ka upimo Minet to gi SHA e gik mawachogi. Ifako ok noluonga ni SHA ne okete maler. SHA run Public Officers Medical Service Scheme. Scheme Fund, sorry. No penjo ni to kakoro upimo ariyogi. Ere ma uneno katang' konyu kaka jopuonj. Ting'eni joma ni kacha 10,000 ne jotelo mag jopuonj e Kenya mangima. An nakelo jopuonj jotend jopuonj 3,500. Wachni noketi kendo penji kipimo pek ma ntiere Minet to gi yot ma gidhi yude SHA. Ing'eni jopuonj nomako dhoga, jotelo nomako dhoga ka giwacho ni jopuonj oorogi ni pek mantie Minet cha. The Public Officers Medical Scheme Fund nyalo konyo gi mohingo wach manie Minet. Nawe moka wacho wach Minet ni. Ok na uwe wach SHA. Ni wach bura koro noseloya. Wanane emane wawego jowa. Te koro waneno. Madine wabe wuok sani motegno. Jopuonj adhi hinyre. Kendo jopuonj ok adhi winjo maber. To ka jopuonj ite mago jopuonjre bende niege chidh nade. Nikech ka giwacho kacha ni ka hinyruok wadhi nyime kod ng'anyo. Kata ng'anyo dhi chako. Nagi nyaka bita 27 mar mondo migino bi. Ng'anyo ne nigi moro manose ko nikech ng'anyo to ng'eni kiluongo tini minyaki inya luongo presa, inya luongo wa mar mondo